Kamara mara maintie jano mar LTN nutino maber arwati cheno mar kuku mar wach mikelo kinde ka kinde kora nje Folomba ka otino makawuono weche modwa rango gino odwa ng'eyo weche go mag dongruok mag uchumi to gi gigo eko bende nyalo ketho uchumi ma pacho kae mapiyo piyo magi gik modwa rango kae to bende wabiro twak achiel kachiel kwa rango nu jolony matindo mag joluo ma bende sani rikoro no yawa yanga mon wanini to gin to ginyalo konyo piny mar luo e yo machalo nade an kod wende studio bro mi thuolo mosu mondo wadhi nyime kod wach moro arwaki ero kamano Jeff kuom duoka ka kendo mondo awuogo ganda luo kamora mora ma gintie mondo awachne gi weche mang'eyo gi rieko manyalo ng'ado negi kaka oganda. Ero kamano nya mwalimu achaka arwaki mwalimu deo wedi kawuono kiwacho nyingi to achaka wacho negi awinjo ka neno ka juma nyiri kane wantiere to toke kocha ne ng'anyo obet mar temo golo oko IBC to gima lich ni miwuoro mane go na simuene ne Kisumu kane neno to ne ka weche do bedo matek miwuoro mane tire dukni mabene no to wacho ni magi e kama oganda wayute iwacho nang'o wach nyiri Jeff wach Kisumu no wach matek kabisa kendo no bedo wach malit na kabisa to na apare chunya mayudo ni samoro nyalo bedo no oganda na matindo mapod ogwandgi otegno manyalo ringo mabakidi matim maandamano ok ong'eyo ni tich akanye ok ging'eyo ni mwandu akanye na neno kaka ne ogo gik moko kidi ok adwa donje ni ng'agi ni manogoye adwa donje ni maandamano ne manomiyo gogo inyalo tim maber nyalo andamana ji no andamana Nairobi ka kendo ji no wuothe street moluoro Kenyatta Avenue moluoro Moi Avenue modok University modok magi kwe to gima neno Kisumu cha en gima ketho nying oganda kendo miyo ng'ata manene gi paro moro ni do dhi otimo ande moro Kisumu mondo ndik jo Kisumu e tich koro paro diriyo kawuono nitiere ji manyalo romo 10 man gi udi Kisumu ma ok joluo mose dwaro ni mondo gius mwandu gi ma Kisumu mondo gia mano ok en gima ber koganda mago ohala Kisumu chunygi ok ler gitimo ohala kuno kendo ni tije bende yes o joma dak e Kisumu manyalo kelo ekonomi mar Kisumu mondo dongi bedar Kisumu koro nyalo we bedo town maduong' mar city manchaen to doko bedo town matin sani kikalo e Nakuru to kata ka ok ng'ato nyisi kata ka ok ikwano tinena nena ka Nakuru koro sekalo Kisumu ang'o momiyo ji mang'eny biro wacho ni oyo ng'ini Nakuru en kama joma noseyudo loch nitiere dwani mondo wang'e ni ng'ato nyalo loso mwandu ne kata kia ni president nyinge ng'ato nyalo loso mwandu ne kata jadala gi ok president wabed jomo ng'e rito mwandu pesa to ji ong'e loso te to rito mwandu en gima duong' ineno ne waketho supermarkets ariyo makiriwo to gindiko ji manyalo romo 100 e kindgi ariyo joma gindiko indirect be koro ng'eny nikech mama moro manoyudo tich kanyo koro ode kucho dhi ondiko jatich mapiro ne nikech koro embe en gi mshahara ng'ato moro matije duong' kanyo koro dala ne kucho cho ondiko jabeto mabochulo mshahara koro nitie joma tije gi ondiko moriere to gi magi ndiko e bathe magi ka jogi oloro tije gi to nyalo kethore ma kethno oganda nweng'o manjaber adwa paro ni ndalo post election ne nitiere ba moro kondele kacha mabor magrofa ariyo to gimoro mani wacho ni bar kaguji batyo kacha kano olorge joma ne tie bago te koro gima ne gitimo tamore moko nodonjo nyaka churi yawuoyi moko nodonjo nyaka kuo mano ok gima dibed maber noganda ng'anyo to wanyalo ng'anyo to dwani mondo wapuonjre ng'anyo gi kwe nikech nitie ogendni mang'eny mang'iyowa mawacho ni ka jogi nyalo timore kama e Kisumu madalagi chieng' ma gikawo loch ni koro gine ma gin gi teko Kenya ka ok ginyalo ketho gik moko kabisa aparo ni ketho gik moko sa ng'anyo en gima rach kabisa kata gigo mago kaka joluo kata ok gin mago mokwongo Tumaini supermarket manogo kite ma ding'eny en mar wuod luo mosetemo matek
maembo yepo ni mondo piem go gendni mamoko mondo ilos ohande mondo ondik jowa e tich mondo wadongre. To ka koro dongruok gi waketho machalo kama, ipani sani ng'ama noneno gichacha e piny ma oko ting'e ni koro kata kelo mwandu ne Kenya ka koro nyalo winjo koluor. Ting'e ni gima be ok ung'eyo ni sirikal mamalo ba pare ni koro noseche pok adwa ni kwahero nwa ketho mwandu e pinywa to waketho aketha nikech ng'anyo manogikni to nanene mana Migori, Homa Bay gi Siaya gi Kisumu to gi Nairobi. Nyiso ni wan ema chunywa keto wang'anyo ok rach, to kwa ng'anyo to warit mwandu, warit ohendni ma jomoko keto. Kata ok konywa to ginyalo bedo ni gikonyo jomwa ng'eyo, ginyalo bedo ni gikonyo wedewa moko mwakia, ginyalo kelo dongruok e kor gweng' ma wantiere. Ing'e ni ka ng'ama tiyo e supermarket kacha odak e Kisumu to imbe ni tiyo andi moro e Kisumu kata en mana repair ndiga, ibiro yudo nikech en gi pesa inyalo repair ne ndiga. Kijauso nyanya inyalo uso ne nyanya. Samoro dak kama chiegni go tiyawo duka onyalo konyo. Omiyo ohala gin gik mamoro tudore gi wadgi, ok jomo ndik kanyo kende. Nyaka pesa moyedni go kelo luorore kidwa. Omiyo en gima rach ka oganda ka wanyalo bedo ni sama wang'anyo to waketho mwandu. Yes. Erokamano ne mwalimu winji ne nitiere lal kethruok mar mwandu kaachiel kod lal mar ngima oganda bende ne pod dhi nyime. Maendi tinyalo wacho nang'o kaluwore kod oganda mano hinyruok koni kod kocha to gima bende koro osewito ngimagi nyaka ne chak ng'anyo machalo kamano. Nitie gimoro ma samoro kisungu luongo ni pirate victory. Kudhi e lweny to jodala umu wito e lweny no ng'eny moloyo gima nodwa yudo e lweny. Chalo nade? Ka wawuondre ni wadhi e lweny nikech ng'ato yanyowa to jowa odhi otho kata ji 100. Dongi neno kamano ok rom ga yanyo. Ka wadhi e lweny nodwa dhi riembo Isaac Hassan e tich to wang'anyo mamiyo ji tho, mamiyo ohala iloro, mamiyo ji wito tije. Jomo wito tije ka ging'eny. Isaac Hassan ng'ama dwa ni mondo wagol e tich Isaac Hassan to en ng'at achiel gi jogi 8 gin jochiko. Okire kwa wito tije mang'eny molok tich modwa gole ng'ato. Kendo waketho mwandu mang'eny makata samoro wabi wayud loch to mondo chi moro wa recover milionde miche mowitore. Moko witore moko wabi ng'e ni nwawito nikech ng'ato ng'ada chunye no ohala matero Kisumu ni kora weyo, ohala matero piny Luo ni kora weyo, gima adwa dhi loso Kisumu ni koro kalosi. Omiyo kata ka wang'anyo kaka oganda to warit mwandu kik wakethi, walos nyingwa kik nen marach e gwenge moko eka dipo kwa bro yudo gik mwadwaro. Iwacho na ngima bende kalal to mano onego beni wacho ni kwa dhi e lweny to neno ka wadwa lalo jowa to nenore ni koro onego wawere kod weche lweny machalo kama. Ng'e ni piny mineno iluongo ni Amerika ne en piny ma teko ne ng'eny kabisa. Kendo aparo ni e piny mangima ng'ama nya chomore kode ndwa gore kode malong'o. To ok giyie kata jogi lala paro. Ni gichiewe lweny magiro ka jogi lalo chiko. Mano wach malich makata lweny no gijawe. Nikech giseng'eyo ni ngima dhano ema duong'. Ing'e ni sama ji odhi e lweny thothne ng'ama ng'ati otho ema winjo lit. Wapuonjre winjo lit n'oganda wa ma jogi ohinyo. Wapuonjre winjo lit ne nyithindo madong' kiye. Wapuonjre winjo lit ne mon madong' mond liete. Mondo wabed jomoko ma moral, wabed jomoko mohero jowadgi. Omiyo nyaka wanoni wadhi e lweny to lweny ni ka ji dhi lale mang'eny to ber koso rach. Be en lweny maduong' moromo gi lal ngima dhano. Kok oromo go to wanyalo manyo yore moko mwalogo lweny. Ineno kata piny mangima ka sama lweny dwa tugore to samoro yoro ji dhi wuoyo mondo lweny itimo ka koro wuoyo tamore. Ji ok wuok ka ji osego lweny. Erokamano tapenji ni to obila ma pacho kae mwang'eyo ni sani nitiere kod teko duto ma bende kata dono isogi mondo gibed jogo kuma chiwo weche mag arita kwe. Sama ji ng'anyo to gichiwo arita kwe ne joma ng'anyo kaachiel kod mwandu moluoro kama oganda ng'anyo no. Inyalo paro be paro ni obila bende ni kod ng'ikruok e wach miyo. Mano to wach ma wawacho to kidok chien to joma ng'anyo ka gin diedi. Dimigi arita kwe koso gine nyaka to miyi arita kwe. Wach moro ni obila chiwo arita kwe sama ing'anyo no to en wuondruok.
obila bedo ga gi chien ni ka nitiere joma ng'anyo gimoro dwa ketho gik moko to gidonje. To joma ng'anyo gi to ok ginyal rito. Joma ng'anyo ng'eny. Wach moro bende nitiere ni obila mondo oti gi rubber bullet kik gi risasi kamili. Mano bende theory. Ing'e ni kogol obila 50 to joma ng'anyo gin 2,000 tioro gi rubber bullet. To gimoro di wuogi ma gi fire rubber bullet ma fwenyo ni gigi kare mana rubber bullet. Ing'e ni githote. Kata dwa na iso gan rubber bullet onge Kenya ka. Ang'e ni sani to ng'anyo nyalo bedo norumo to chieng' moro ng'anyo noduok kendo. To dwa ni kwa dhi ng'anyo to wadhi kwa ng'eyo ni bunde go nitie bullet kamili eigi ma live. To migi obila ni ka ngima gi nie hatari to giti kode. Kik wawuondre. Ka ngima ni nie hatari to ng'amo keto ngima ni nie hatari ema tho to in do tiyo gi gigi. Ok awach ni ber mondo obila ogo ng'ato. Mano makosa maduong' moloyo te. Kende piny molony obila monego ng'ato nyaka bed tried, nyaka tere doho manoni to kaka nonegi noromogo koso no oreto gi tiyo gi bunde. Mago nitiere. To ka wadhi to wambe nyaka wabed mariek ma wang'e ni oyo lisasi mang'ano bunde mang'ano ting'o to miye ni ka wabiro marach inyalo tigo. To bende samwa ng'anyo kipenge mar katiba article 37 moyiene wa ng'anyo. Owacho ni ng'anyo no nyaka bed ng'anyo mamuol maonge silaha. Bedo maonge silaha tiende ni kata kidi ok ting'e. Kidi en silaha maduong' moloyo kata rubber bullet. Dong mano to wayiere. Mana bier. Koro nyaka obed ng'anyo mamuol. To ka wating'e kidi kendo wabaji kendo wadhiro wiji kendo wapamo ji, mano ok en ng'anyo mamuol. Erokamano ahinya Mwalimu Awinji. Naneno ka Nairobi Migosi Raila Amolo Odinga notelo ne oganda e ng'anyo kendo ne en ng'anyo mamuol adieri kaka ne wacho ne giluorore e boma ma gidok kuru pak ma onge tungni moro amora mane owuokie. Ok ang'eyo ni ang'o mane okelo tungni Kisumu kaachiel kod Migori. Mano wach ma pod ok ang'eyo ni to ang'o mane miyo gin ok gidhi nyime kod ng'anyo mamuol. Miya pachi ni to sani sirikal koro wacho ni giloro weche gi eki mag ng'anyo. Kweth mobalo kod piny owacho pod wacho ni maendi en gima noyienegi kod chik kendo en ei chik ma ogine kamano wacho maber. In iparo nade wachno? Gima osetimore sani aparo ni ng'anyo to samoro ok dhi nyime. Kaluwore kaka president nowuoyo ni koro los committees madhi romo mondo ji owinjre, ji olalre. Aneno ka ng'anyo nyalo rumo. To kata kodhi nyime odhi mana nyime nikech waneno ni ka watero wach e parliament ok dhi kaka wadwaro. To nyaka wapuonjre puonjo jowa katiba mondo ging'e. Article 37 moyie ng'anyo onge kama wache ni ng'anyo ni utigo mondo ugol go ji ofis. To katiba ni nong'eyo nitie jomoko mibiro dwar goli ofis. Omiyo ne gindiko article 251 tu mopango kaka idwa gol joma nigi constitutional office. Joma ofise gi chalo mar Isaac Hassan. Yes. Nitie kaka ondiki ni gologi. To article machielo mar ng'anyo ni ing'anyogo ka sirikal ok tim gima chik owacho ni onego gitim. Ing'anyogo mondo ging'e ni chunywa ok ler gi gino. Wanyalo ng'anyogo ka nitie gima wadwaro to sirikal otamore miyowa to en ratiro marwa. Ing'e ni article no ng'anyo no en ratiro marwa. Yes. To gima otamruok miwa mar ratiro marwa momiyo tiyo gi article diminiyo. Ena ni kora waneno nikech joge ng'eny e bunge koro wakik wakale e bunge. Tiende ni wadwa kalo tok chik. Mano be ber. Ing'e ni nitie chike moko mang'eny mar ji oloyo. Wayudo ni wang'eny. To chik wakala kala e toke. Wakoni wan sani koro wang'eny kwan wauru mondo yud ka dong waromo. Kaka nyichi neno kodwa tiyo gi Okoa Kenya Senior. Yes. Macha iluongo ni kale tok chik. Moseketi wadwa ni waloke. Koro waloke nikech ng'enywa watiyo gi manyien mwaloko wachopeno. Koro ka to ena ni ero waseng'anyo osemiwago koro en gima ber ji odhi owuo otimre. To ganda na be nyaka mi warning. Yes. Ni piny ikawo kod mwandu, piny ikawo kod pesa. Ka ok wamanyo mwandu kaka oganda
ma wabiro kawo go piny sani kata e ndalo mabiro, to wabiro bedo wasumbini ogendini mamoko. Nikech Muma wacho ni jomwandu en obed jotend jochan. Koro nyaka wapar wach mwandu ni maduong' kabisa. To mwandu mane pinje te ok Kenya kende. Sirikal emoting'o. Kata en sirikal mamaru, kata en sirikal mama ogendini mamoko motelone. Sirikal ema nitie mwandu. Koro mondo wayud mwandu ma chieng' moro wagolo gi lojni, nyaka wayie tiyo ei sirikandni. Kata ka wawuondore awuonda gi chunywa maoko, to chunywa mayie to wang'eni jogi ok wadwar ma kwalosa mwandu mwatieko ni to wagologi. Amane maber. Nyaka wabed gi wuondruok. Ineno Moi nowuondore e tok Kenyatta. Owuondore go higni te, ma bang'e obiro kawo loch e yo mayot. Nikech koro nok ji ochaye. Oseloso mwandu morome, osebolore ma ji paro ni onge gima onyalo timo ji marach. Kaeto bang'e no Moi okawo loch. Moi odhi adhiya gi lojeni ma Kibaki okawo. Koro sama ne wan e tok Kibaki cha, dino bedo gima ber kabisa. Kata ne rach, kata ne imalowa, to wabeda bede toke ka waloso mwandu. Wabeda bede toke ka wawuondre ni wajoma beyo. To ka sa romo, tidwa koro ng'ama koro dwa pingo waonge. Nikech ne waneno joma beyo. To waka walojino maonge dondruok mathoth. To ineno ka nwakele lelo, nwakele ng'anyo moro kanyo, ma bende koro wakethore gi joma tiyo. Nikech ing'e ni loch mineno ni, kosego kura, to joma tiyo gi ema nyaka migo. Chief Justice ema nyaka swear in. Police ema nyaka riti. Gine ema nyaka gipang kaka imi loch. To kisebalo misebedo gele ma koro kinyal bedo gi muolo kodgi, to nyaka wang' gimany ni ng'ani kwa keto loch to dhi tiekowa. Omiyo wuondruok ni gima ber. Nyichi neno ka Magufuli owuondore ka. Ma ji oparo ni en ng'ama muol kabisa. Nikech ing'e ni jotelo nigi sei maduong' e keto jotelo mabiro manyien. Mane momiyo nyaka ibed mobolore, nyaka ibed mamuol. To kikawo loch, koro inyalo mana golo koki. Kwach ing'e ni lidho mos negole nikech en koke ok ne. En koke iwinjo mana kuomi. Omiyo kaka oganda dibed gima ber ka wadwaro loch, to wabolore e tok telo mantie. Okatinde to boket maber ni telo mantie ok siki. Pare ka Moi ne bolore ng'e Kenyatta, to kia ni Kenyatta biro we loch karang'o. Dongino ka notiyo tich matek ma marwan to ne yot. Ne wang'e ni Kibaki tiyo ka ng'eny to higni 10. To waweyo nikech gima ne wilgo ni loch mantie no ema keto simbo ne loch mabiro. Kaeto wakawo loch, to watiyo kaka wadwaer mondo wati. To be nyaka wang'e oganda ni loch kata wakaw mana kawuono 2017, ka ng'eny to nyalo mana tiyo higni 10. Ka ng'eny. To be kwa nyalo kayo 2017 Uhuru tiyo higni 5. Wambe pod nyalo mawa go bang' higni 5. To ka ng'eny ta 10. Ipani higni 10 di lok dhoch mosetimore e piny Luone. Gik mang'eny mosekethore. Dier mang'eny mosemedore. Somo mang'eny moserem. Tuoche mang'eny mosedonjo. To jo Kenya moko be nitie rito lojni. Ni gimbe gibiro dwaro pok gi kaka owinjore. Omiyo kaka oganda dwani wati matek, walos mwandu walar go loch. Erokamano mwalimu, awinjo maber ka iyogo wach mwandu wacho ni mwandu e gima nyalo miyo oganda yud loch. Koro wapenyi ni to irwako wach mano wachigo jatend piny wacho ni mondo okaw komiti mawuok e od bura ariyo mondo olosie wach ni. Neno kama indien wach maber. Jeff ing'e ndalo duto ni an jakom Luo Land Dialogue Initiative. Onge ng'ama dwaro dialogue e piny ni maloyo. Be gimomiyo igoya sani moloyo? En nikech wach dialogue masike sika ni ji nyaka wuo. Ing'e ni sani kata koro ji wuoyo, ok wanyal sungore ni ne wang'anyo ma ji wuoyo nikech ji othoe. Ipani ng'ama othocha gi jodala giwinjo nade? Ok onego ket gimoro amora ma ng'ato kata chiel wite ngimane. Ka Nyasaye mane dwa ketho Sodom gi Gomora nikech richo, ema nodagi ni koyudo ji mabeyo kata chiel kata ariyo to koketho Sodom gi Gomora. Onge gima rach maloyo ng'ato wito ngimane. Bende ng'anyo mineno ni nitie moko ma kata polisi onge to nyaka wang' ji chwanyre. Ibiro ka ng'ato dhi ogwe duka ng'ato moketho ma jaduka no samoro ogoye gi gimoro ma ng'ato to.
samoro kier mogore piny ma mtoko tuome ka koro ji ringo. So mago nitiere. Koro dialogue to ber, winjruok ber moloyo, lalruok ber kabisa mondo oganda obedi mondo winjre wach. Iwacho ni ine gamo chung' ne weche mag dialogue ma bende miyo sani iwacho ni igoyi matek. Igoyi nikech wach mar twak. Erokamano, koro jatelo nyisa ni to nitiere riwruok ma bende ne oyaw ayanga ma ong'ere kaka the Young Luo Professionals, kata jolony matindo ma gin joluo ma pachgi ler ma bende udwane mondo okonygi mondo ne kaka inyalo dong gwengewa mag Luo. Nyiswa matut kuom wachni. Iwinjo, iseng'eyo ni an jakom mar dialogue e piny Luo, kendo seche te adwaro mana mondo joluo bedo winjre. Onge ng'ama dwa malo, onge ng'ama dwa matelo, onge ng'ama dwa pingo. To adwa ni mondo joluo wuondi mondo pach Luo riwre. Muma mar Ngeche wacho ni kama jong'ad rieko mathoth nitie, oganda no dhi maber. To kama onge jatelo matelo ne ji gi rieko maber, oganda no dhi marach. So nitie ji e piny Luo kama ng'eny mariek. Dak wariwgi to gimbe gikel pachgi mondo oganda odhi nyime. Kaka Muma wacho. Koso nyaka Muma be wadwa kwedo. Kaka ma jong'ad rieko thothie, to oganda dhi maber. Oganda dhi nyime maber. Joluo mariek ng'eny. Ok gin josiasa kende. Be ok gin jomoyier kende. To jogi dak waketgi mondo wagwen pachgi, wagwen to wariw to wakaw goloch. Nikech gin gi rieko maber. Adwa nyisi wach moro. Nyaka nyicha wa e yiero ma 2013. Ma waneno ka kuchwa kata obedo ni ne wago kabisa. Ne ok ging'eny moromo kawo loch ma koro ng'ato ok pingi, ng'ato be ok kwalwa. Kana ang'iyo register, tayudo ni kaunti kaka Migori nigi ji mang'eny maromo gi kaunti kaka Murang'a. To jo Murang'a oingowa gi kura 1,120. Kaunti kaka Nyeri nigi ji 700 kende. To Homa Bay nigi ji 900 gi wiye, machiegni chopo milion. Tiyudo ni kuchwa ma Homa Bay romo gi kura ma Nyeri. To gineno ka gimoro rach ka. To gini oganda na osewuothe moparo nang'o. Nonego jok mineno yiere telogi. Moko be ne ok oyier. Certificate momigi to gin e parliament. Osebedo piny moparo nang'o madwa tim. Nyocha kamiso gin to mera. Gima dutim maber moloyo en tero mswada e bunge mondo jo Kenya ogo kura gi register mar identity card. Nikech ka wadhi gi register mar identity card, tidhi yudo ka koro Migori ka wadhi medo kura 100,000 gi wiye. Automatic. Ka joma warombo gi population nigi kura moyombo 1,120. To gineno ka nitie ji yeyewa ka kare man gi kipande to onge kura. Jogi kwa wacho ni koro waktero gine bunge mokalo. Koro jigo gi kura. To jo Kiambu ka oyombo jo Kakamega gi kura 300,000. Tiende ni kwa dwa ng'ado rieko ni jigo mana kura gi kipande. To kuch Kakamega nyalo medore gi katenta 300,000. Nitie gwenge mang'eny mwanyalo wuoye kamano. Thoth kuonde strongholdwa, kuonde ma ji register mang'eny gin 70%, 93%, to kuonde moko gi ji register mokalo 100%. Tiende ni ji to mana nitie, kura ma ji ok okawo. To ka kura kawo tek n'ogandana, to nyaka jothurwa bed mariek mondo gidhi e parliament kata giket bill moro ni wadwa ni mondo ji ogo kura gi kipande. To register tiyudo nang'o? Nitie systems miloso makoro in kaka mbaka kama kidwa ni kuchi ibigo Olympic primary, tiyudo list moket na Olympic primary en code 224. Tioro SMS gi ID number ni dwa goche 224. To list nyingi dhi e 224 no, kuonde machimoro kidhi goche tiyudo nyingi chuth. Tigo kura. Mago rieko mathindo thindo madinwa yier joma riek ma ok joma jowa, to koro ne tich bedo mayot e piny Luo. To ne waketo gimoro ni ng'ani ng'atwa, ng'ani ok ng'atwa, ng'ani kia nade, ng'ani loyal. Mago onge sami gelaro oganda. Wach moro ni ng'ato ok loyal e piny Luo ni ok ti. Samo oganda odhi e lweny, kata nyiri ariyo manogore nyoro,
pod go mana kura noganda. Chalo nade? Ndalo moro nwagore gi jolang'o River Sondu 207. To kochopo Disemba, to jolang'o gi joluo ma River Sondu nogoyo ombuli agula achiel agul Raila. Ndalo moro jolang'o nonego jo-Kikuyu Kiamba Church Eldoret. To kachopo 2013, to jogi ogo kura ya agula achiel. Kata joma mon gi jowetegi, joma dui. Ka koro lweny owuok gogendini ma oko, to giga keda kanyakla. Neno ni e piny Luo ka, kata nitie jomoko mwapingorego, to ka sa koro chopo ni koro igone wuod Luo, gibiro goyo agula achiel agula. Omiyo wach moro ni kia ni ng'ani ng'ato mago dondruok mathindo. Kendo ok dwar ni gimoro waketo ni jaluo ni moro amora ok nyal wacho wach makonyo Luo. Ni nyaka mana kanyachiel. Mano wawuondore ok wabe yudo gima dwaro. Erokamano mwalimu, wachni mogik migone go riti jokanyanam. Rawinjo kisa yuago wach mar ni wacho ni ng'ani ok loyo ol ng'ani loyo. Wachni mogik. Adwa na nyiso ganda jokanyanam ni lalruok en gima ber. Bedo piny kaka oganda wachok bura mondo wawuo, mondo wang'ad buchwa, bura ma jopiny oyiego te en gima ber. Kik umwang'wa gi wach moro nwadwaro presidency. Makoro joma chiegni gi teko mar dwaro presidency ni koro keto jomoko ni jogi ok jowa, maka jogo wuoyo to gin mana jomidwa nolaw kale. Mago gin miriambo. Piny Luo en piny joluo te. Nyaka joluo bed piny mawuo. Nikech chieng' moro nyikwe uru penjo, to uru ndalo mane gigi timore to ok timre kama dak nung'ade rieko. Nuwachi ang'o? Omiyo oganda nyaka bed mawuo. Nikech kata mana tend Luo sani bende ne dwaro mana dialogue kaber e Kenya to nyaka bed maber e piny Luo. To kober e piny Luo nyaka bed maber e counties mag Luo. To kober e counties mag Luo nyaka bed e constituency nyaka ng'ato ai dalane. Dialogue en gima ber. Erokamano ahinya, mano ero duto gino weche mwalimu Dowedi kama ne otwak achiel kachiel rangoche go mang'anyo gik mosetimore kaachiel kod kaka wanyalo chido mbele to moloyo kaka wan oganda mawuok e Luo Nyanza. Gimotemo timo en mana mondo wadong oganda ma Luo Nyanza mondo kamoro amora ma intie ngima obed mayot. Ngima mayot en ngima maber manyalo konyowa waduto. Kawuok e Lolwe TV, an Jeff Olomba kaka maendi ne kuku mar wach. Erokamano ahinya jatelo. Erokamano. Chopo maber, wabiro chako romo Karuth. Erokamano.